mag jamni jodake counties mopogore opogore mapidho jamni oyudo yuto mar maleo shillings million 84 tok uso jamni go makori tero e piny mar Oman. Jamni go moting'o dhok, diek kod rombe nokete meli mane ochopo jomokale dho wath Malamu kendo geno duogo dwe ka dwe mar medo halano ka gavana Malamu Isa Timami no yore chenro no kowacho ni piny Oman osingo medo halano kokale dho wath Malamu machiegni gi dho wath ma Salala ka wuodhno biro mana kawo ndalo 7 kende. Ombi langu kwao, uzeni mifugo, pesa wekeni bank, ukame ukisha kupita, mununue tena wanyama, tuanzishe tena ufugaji. Na najua kwa ufugaji, hao wanyama ni kitu muhimu kwao. Lakini ni vizuri tuchukue tahadhari na tuuze ili tusije kupoteza wanyama kupitia ukame.